Umba mondo ing'e mathoth. County and national are doing with farmers on food security. We saw it firsthand here in Homa Bay. County ma Homa Bay omi puoche chenro mag jiwo pur e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto oyawo yanga romo mar joket mwandu e boma ma Homa Bay. Investigation needs time to warrant just conclusion by the investigators in the interest of both sides. The respondent shall be remanded at Koro Police Station in the interim, pending further directions by court. Do matamu ong'ado ni obila omed dino ne achich ma itudo kod neg mar anyuola ne sub county ma Muhoroni kuom ndalo 21. Pogruok e paro wuok ewi paro mar chik mar okumba mar thieth manyien miluongo ni SHIF madwaro mondo mi chuo man kod mon mohewo achiel ochulo omenda marom gi magichulo ne ot mokwongo. Maendi ne onene twak manokelo kanyakla komiti mar od bura kod senate marango chenro mag thieth kaachiel gi migawo mar thieth. Jood burago koni chikego winjo ler makare kaka winjo jodoho ochudi e kad manyien mar SHIF. Judith Omondi miwa ler mar wachni. Kopogore kod kaka ne chik NHIF makada achiel ne ting'o mana dhako achiel, kad manyien mar SHIF oyiene dichuo keto dhako mahoewo achiel e kadne, mak mana ni ma biro kod nengo mamalo mar chudo. Kaluwore gi paro mar chik manyien ma irito chwali e od bura mondo kadh kaka chik, poni dichuo dwa medo dhako machielo e kadne mar thieth, ikwano mano kaka ot machielo. Kaluwore gi chik ni, ot ka ot chulo atamalo 2.7 mar mwandugi kata osara margi. Poni medo dhako moro e kad, mano ot machielo kendo chudo medore diriyo e atamalo macha ma en 2.7. Ma twak mane okelo pogruok e paro e kind jokanyo mag od bura kod senate marango chenro mag thieth e pacho kae, mane oromo kod jokanyo mag SHIF kaachiel kod migawo mar thieth. Jaod bura ma Kilgoris Nkuli Julius koni pogo dichuo achiel kendo kete gi chudo diriyo nikech en kod dhako ma ohewo achiel ok en paro mariek. That if you have 2 wives, that you would actually be treated like 2 households. A spouse is a husband or wife. Now, if you treat a household with 2 wives as 2 households, isn't that double jeopardy? Ka jood bura mamoko kaka Maseme James Nyikal to koni chik go winjo yar ne ji malongo ni jodoho ibiro dwar ni ochudi dinuoya kaluwore gi kwan mar mon magimedo to ok luorruok kod weche ma ji ok winji. Recognize polygamy in that sense and say in case of polygamy every other is a household on its own, because otherwise you are going to have a problem. Jokanyo mag SHIF to koni kwan mar ji medore ka omed dhako mi omenda be nyaka chul. When you have a second household, you still pay school fees. So the benefits can only be in line with the contributions. And that's the only way the Social Health Authority will be able to pay for the benefits. Kajaten migawo mar thieth Susan Nakumicha to koni chenro magin go mar SHIF dwaro omenda ma oromo kendo nyaka ji duto jiwre golo omenda go. With the benefit package that we have presented, that is a schedule to these regulations, we must then think of how we raise resources for us to provide this benefit package. The health of all country has lied in the hands of the few employed Kenyans. They are the ones who have been contributing. What we present today is a divergent from that then there is a contribution from all. Ewi keny ka bende jood bura no kwayo mondo mi chike go chiw thuolo maromo dweche 6 kapok ogol jaot moro e kad poni keny okethore mondo mi giikre ne chako ngima manyien. When you want to remove one spouse from your cover to put another one, because now you have said immediately, the change will occur immediately. I was thinking this spouse you had covered and you want to change the spouse from your cover, we need to give him or her 3-6 months ajipange kabla atoke kwa cover. Tusiseme immediately. Kwa sababu saa zingine unakuta hata ako pregnant, umesema anatolewa immediately. Gimatin ne juma achiel kende, migawo mar thieth dwa ni od bura okadh chikegi mondo mi gichak timo ndikruok chak dwe mar 3 higani. Chudo e kad manyien mar SHIF chakore dwe mar 7 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kwa kani jatend migao mar arita Kithure Kindiki oyango ni giloko okenge mag kedo kod jomaundu mosebedo ka monjo jopiny kendo nyayo kuo jamni nyandwat mar hoho mar okak. Kanoloso Samburu, Kindiki oluwo ni gidhi yango gwenge manyien ma ibiro timnegi apedha mar tieko jomaundu mosebedo ka monjo jopiny. Magi timore kinde ma sikunde 4 olore Baringo North kendo jopiny bende dare mier kaluwore kod monj mitimo kinde ka kinde gweng'no. George Bati miwaler. Limbe mare Samburu ndalo manok bang' jomaundu manyayo kuo jamni nego MCA more gwengego kendo miyo jopiny obago ng'anyo e boma ma Maralal. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki ogolo siem ne jomaundu kendo kwayo jopiny mondo hore ka osingo ni sirikal dhi timo duto mar neno ni gitieko chuth timbe mag maundu. We are going to gazette new areas which had not been gazetted in the past, and we are also going to launch a fresh serious operation on the Malaso Valley, which is a source of violence for many people in this county. Any person who commits crime is a criminal. It doesn't matter their religion, ethnicity, age, gender, or even status in society. We want to ask the people of Samburu to remain calm, and we want to assure them that we have gone back to the drawing board to plot and plan how we will seal the gaps to make sure that we don't have more loss of lives. Magi timore kinde ma sikunde 4 olore sub-county ma Baringo North ka jogweng' bende dari mier kaluwore kod monj ma jomaundu osebedo katimo e gwenge makono. There are now 4 primary schools completely closed in Baringo North. As other children of Kenya are going to school, 4 of our primary schools are closed. Tulifunga leo asubuhi siku ya Jumanne kwa sababu tulipoangalia vile watu wamehama katika area hii, wamehama kwa sababu ya usalama. Pia nasi tukafikiria kwamba hatuko sawa. Kwa hivyo issue ya usalama hapa haijakaa vizuri. So nimerelease wanafunzi. Jopiny ma Baringo nyiso e chwang' ka gidwa ni sirikal uogelela kendo yango kenge moseketi e thiro timbe mag maundu magikoni oselal kon ngima oganda kendo weyogi ka gidhier. Kwa ukweli area imekuwa deserted. Wakati tulipokuwa na taramuka tumekuta watu hapa ni Yatia, tumekuta watu kilomita 10 away wakielekea pahali hawajui wanaenda wapi. Nauliza kweli, mbona mchukue action? Kesho ndio kaidia wamekuja watatusaidia. Kesho tunaona magari ya polisi wanapinga hapa na tuone Kenya wanatusaidia. Kidogo tu tunakaa kidogo handi hawa. Hebu serikali mtuambie kama ni watu wenu na sisi si watu wenu. Msema kweli. Jaodu Baringo North Joseph Makilani gibi ya Uganda tho ka unyiso piny owacho mondo wuog oko kendo tiek jomaundu machwero rembo ganda maonge ketho. Now they are not even, in many circumstances, they are not even coming for cattle and sheep and goats. They are coming for people. This matter, this time round, must come to an end. It must come to an end. It is a daily raid every day. Where else in this country is being raided like this? And those whom we have given their names to security forces, can the security forces ensure that they deal with them once and for all? E kinde ma piny owacho medo singo kenge mag jowarita nyandwat mar hoho mar okak, luoro pod medore e chuny jopiny ka geno margi ni sirikal biro chopo singo mar miyogi arita mongirore. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo riwruok mar oganda jo Kenya kowacho ni piny owacho mare onge koda kwede kendo en ting' mar jotelo duto mapacho ka mar neno ni piny Kenya obedo kod riwruok makare. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Homa Bay, romo magala moro mokelo kanyakla joket mwandu e kaunti no, kama nopuoyo e kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom counties mosetimo maber e sekta mar pur. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Ne en romo magala moro manokelo kanyakla joket mwandu maya kaunti ma Homa Bay kod pinje maoko. Romo manokelo kanyakla jodito maidewe pacho ka achiel kod jambetre mar piny Amerika Meg Whitman. Nyasi manotele kendo yawa yanga jatend piny Kenya William Ruto. Special economic zone officially open. Ruto jiwo riwruok e kind oganda jo Kenya kaka yor nyayo dongruok ka koro kwa jotelo mapacho ka mondo mi oriw lwedo kanyakla mar chopo singo mag dongruok mane gimiyo oganda jo Kenya. I want to ask leaders, those of us who have the privilege to be leaders in Kenya. We are not necessarily the best. It's just that we have an opportunity. Let us work together. Let us build the spirit of
unity together. Let us forge what will make this country a better country for all of us. Jatend piny opoyo county ma Homa Bay kaka achiel kuom counties ma osetimo maber e sekta mar pur pacho ka bende onyiso mor mare gi chenro mar gedo mag ute mane gonyore e county Homa Bay. Homa Bay County has been a great partner in food production in Kenya. In fact, I noticed that on display was unga 2 kilos at 150. And I remember showing Kaluma so that he stops making noise at me about the cost of living. If there is a display of what government, county and national are doing with farmers on food security, we saw it firsthand here in Homa Bay, that farmers are doing something about food security in Kenya. And if there is an example of a county where we have excellent collaboration between the national and county government on matters housing, it is Homa Bay County. This is one of the counties I came very early on last year to launch the construction of affordable housing. I am very happy that we are now discussing windows, and shortly we will be handing over keys to occupants of affordable housing in Homa Bay County. Osingo loso kuonde tudruok mag mbui kaka yor loso thuolo mag tije ne rawere e county ma Homa Bay. Chenro mowacho ni obiro keta yanga higa manyien e kinde ma ichano bag achiel kuom nyasi madongo ma pacho ka e county ma Homa Bay. I have signed a new law of CDF where it will be possible now to have an ICT hub in every ward in Kenya. And I am looking forward next year, God willing, when we come here for the celebrations that Wanga has asked. For the Mashujaa celebrations that we come here, I will be coming here to see the ICT hubs that will have been built by our members of parliament. Ruto po Governor ma Homa Bay Gladys Wanga kuom bedo ng'ala manyime e chwalo kwayo mar gedo mar kuonde bero mwandu e county no ka bende okawo thuolono mar poyo tend joma mine. And I want to congratulate my dear sister Gladys Wanga for being among the 3 governors who have given us land. We have gazetted, and I would be very happy and very proud today to hand over the license, and also that we are going to have an operator's license by Victory Farms to begin to operationalize that facility. In fact, Kimani Ichung'wah has told me we should seriously consider making this seat of governance. I don't know how institutional that is. Market Mwandu County Homa Bay. That is going to be investing in that place. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend migao mar chwech kod kido Aisha Jumwa timo romo kod ogaye mar ODM Raila Odinga e apisi mar Odinga ma Capitol Hill mani Nairobi ka. Romono mane okelo kanyakla jokanyo riwruoge ma ok mag piny owacho kod jodito mamoko mag sirikal ne omenyo twak e wi okenge mag bero lwasi mar kwan chwech maromre midendo ni 2/3 gender rule. Romono bende ne otwak e wi report mar NADCO ma bende ne oketo dwaro mar medo thuolo mar jok mamine e lemo mag telo e piny owacho. Sisi tumetoka mbali na hii agenda ya kina mama. Hii agenda ilikuwa na pingo vikali sana kwa kule Bomas of Kenya. Lakini hiyo ilikuwa kwa sababu ya kutoelewa. Sasa wamama wametembea mpaka wamefika hapa. Yale tunataka kuona inafanyika. Kwa wamama wanakuwa na nafasi sawa na wanaume katika mambo ya uwakilishi, na vile vile pale ambayo sheria inadungwa, pale ambayo uamuzi juu ya maendeleo inachukuliwa, mama wawe na sauti sawa na wanaume. Sasa tumesema ripoti ya NADCO iko mbele ya bunge, na tunataka hii ripoti ya kina mama iwekwe pamoja na ile ya NADCO ili pitishwe pamoja.
Duol mochung'ne rango ratich oganda e pacho kae, mano National Council on Administration of Justice, koni mibadhi mogurore e pacho kae en achiel kuom gigo mosebedo ka thiro chenro mopogore mag piny owacho. Gikoni lweny mar kedo gi mibadhi onego nywakne gibede migepe duto e pacho ka ma ok jwang'e mana e lwet obila kaachiel kod doho. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Apisas manie migepe mopogore mochugo duol mar rango kod chiwo ratich oganda ne jobagoro Mombasa, kuma kuku mar wach ne en rango kaka inyal rakruok gi midhiero mar mibadhi mikoni oguro tiende e pacho ka. E romono mane oyuorie gi jatend migawo mar arita, ogai mar doho e pacho ka kaachiel kod apisas makedo gi weche mag mibadhi, ne onyiedhore ni mibadhi en achiel kuom gigo majiwo rochruok mag arita, ka doho bende ne oyango ni pek nitiere kaluwore gi kwan buche ma kamago e doho. There is one item that frustrates the realization of this constitution is corruption. From us in the national security space, we consider corruption as an existential national security threat. We acknowledge there is a shortage of judges, but I believe there are shortages everywhere, including at the office of the Attorney General. We have shortage of state counsel. We have shortage of prosecutors. But we can work with what we have at the time, for the time being, but work towards increasing the capacity. Ogai mar doho ne kata kamano kone gisa chako chenro mar medo kwan jong'ad bura ma kata kamano ok bichope kwan mowinjore. Ma gikoni biro konyo e duogo chien dhungruok mag buche masani ogoyo tache thoth doho manie pacho ka. The establishment for judges is 200. We only have 78. But we are recruiting, the process of recruiting another 36 judges. So eventually we will increase the capacity. But even before we increase the capacity, we can do the very best we can do with what we have. Achiel kuom winjruok mane gibedo godo en neno ni bede migepe duto biro kanyakla mar goyo lwenje mibadhi. I would want to suggest that unless we look for ways of working together, no single arm, no single organ can deliver. And I can say that without fear of contradiction. Because the same constitution that has given you the massive powers you have has also donated some power to another arm of government, another agency. You need investigations which are properly done. You need prosecution which is properly done. And then also the court comes in to ensure that there is fair hearing, which is expeditious. That is why we are emphasizing on interagency collaboration, cooperation, and coordination. And also, we need the public to come out and watch. We need the public to come and give evidence when they are required. So it's a joint collaborative effort. Moko kuom winjruok mane gikadho en yango kuonde ma mibadhi otimenewa kendo kawo okang' mapiyo ne jogo mitudogo, chulo fwai makanyo kanyo ne jogo moyudi kod ketho to chutho mago marocho ratiro mag apaya, kaachiel kod keto e ong'ala manyime buche mag mibadhi kendo yalogi mapiyo e kind weche mamoko. We will adopt efficient systems, prioritize hearing and determination of corruption and economic crimes, especially the cases the special and corruption courts. George Aoko, TV, Mombasa. Mane jatend migawo mar arita Eugene Wamalwa olando dwaro mare mar bedo jatend piny Kenya yiero mar higa mar 2007 kanowuok od waya be mar chulo omenda mar somo ne kendo dhi kedo gi mibadhi. Eugene Wamalwa ma en jatend duond buch DAPK owacho ni obiro kawo thuolono mar riwo jotelo te moa e oganda mar Abaluya mondo gibede gi duol achiel. Ninyi mkatupa gavana, mlitupa seneta kuanzia, mkatupa wabunge, mkatupa MCS. Kwa niaba ya wanaazimio, nataka niwashukuru from the bottom of my heart. Na niwahakikishie
ya kwamba ingawa mmesikia baba huenda akaenda kule AU, msiwe na wasiwasi, azimio imara. Unajua hata safari ya Kana Musa hakufika, lakini si Musa alizokuta Joshua mtu afike. Wadhi yue moro machuok oduogi weche manyien kik dhi mabor ahinya. Aneno ka usechako oro oteu mag urura ore kata mbui maro mar Facebook kaendi. Aneno ka Makamu wacho ni ng'isna jood bura mag ODM ni gimed recruit members mag ODM e constituencies magi. Erokamano ahinya Makamu. Aneno kaendi Honorable Rogers Roy Awuora wacho ni Trevor winji maler e gwenge mag Sakwa Bondo. Weche manyien miyo godo wabedo go gi geno kendo chopo no yo maler. Puoch gi pako dhi ne Madam Gladys Wanga kuom tich maber. Erokamano ahinya. Beduru mano oro ote magu. Neno ka jomoko bende oro ote magi mag kuyo ne jogo mano yudo masira e ndara. Sana neno ka nitiere J Ogongo wacho ni support your commitment towards development. Mano Honorable Gladys Wanga wacho ni utiyo maber ne jopiny. Mano giwuoyo wach mar Hobik ma en Homa Bay International Investment Conference madhi seche mowuoye sani. Neno ka mbele gi mano ururu mano ote mag mbui maro mar Facebook ka somo moko kuom gi bang' dakika moko machuok, lakini kik dhi mabor ahinya. Gavana ma kaunti ma Homa Bay moluor Gladys Wanga biro rwako piny Kenya kod piny mangima tarehe gabirio dweni mario nyaka tich ang'wen tarehe 29 dweni ibiro bagi yany matore bom rech bonwa podi matero tanfa ju monas monas kod nyulo turna manyo konye dongruok mar uchumi mabiro itimo kokalo e both watch noticing unlocking the bay of endless potential. Ne nyasi ni achiel kachiel tarik 28 dweni chakre saa 5 nyango nyaka saa 6 odiechieng'. Mana e Ramogi TV. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. My fellow Kenyans, we are all aware that there is education certificate, and so far have not managed to go to secondary school. All of us as Kenyans can give 1 shilling 50 cents daily to contribute by sending Elimu to 29388. You will be participating in the welfare of these children in their education. Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Una nigo kot kamoro kata chanogoyo asa modwa wacho wache to go kot to jibiro tek noero sort of dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro manyien mar gin kanye. Chakore tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Ngero kamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni Shem Akuku Otieno ma itudo kod nek mar ji 4 e dalagi ma Wagunga Muhoroni do ng'ado ni mondo dinne kuom ndalo 21 mebiro e tesend obila ma Koru ka nonro to pod dhi nyime. Maendi biro e seche mane tijno ne ochwal e doho matamu kama jang'ad bura Morino Lonyi noyango ni obila mochung'ne timo nonro e wi masirano pok otieko nonro. Koro nyaka migi thuolo mar tieko nonro no eka bura nyalo dhi nyime. Akuku ibiro duoki e doho tarik 18 dwe mar adek kama igeno ni bura ma itude godo biro chakore ayanga. Investigation needs time to warrant just conclusion by the investigators in the interest of both sides. There is be remanded at court for investigation in the interim, pending further by court. See 21 mention on. Mention of March 2024. North Kadim Oli Bonyo kod mano ma East Kanyamkago Noma Nogola omiku mar dweche 2 kod od bura ma Migori ketho mar chike mag kaka mano Jojo Malero agi ramo migi kum komende tiyo kode od bura. Od bura ma oting'o mano masene mamalo kaachiel kod mago ma counties itayo kod chike mago ma kisungu kaka hukum jokum ma oting'o Ramogi biro kod kes chike mag od bura kum MCs ma iseniyo mag od bura kaachiel kod Nyam Nogola Omariyo ka Migori Oinolikoa riembo wach mane wango nyisoge selika ma nikech suspension mag watu dhiru chone noriembwa noriembwa kwatimo tijo nikech achiel kuom tijwa duo kabisa en ng'ien pesa tiyo nade bila to gichako yenyo gichako chung'na kom ka giyanyo ka kadine indine timango because order to nitie minyalo tiyogo mondo down the tempers. Sari girmo miwa ni kumomigi okulure kod chike ka speaker mobiro kowa bendo ramo ni ne ok chike moro timo public prosecution yie dage achiel ni ka nitie wach midwa wacho kuom speaker kata member of the assembly MCA nyaka ker gimo inde wacho kisungu ni a substantive olima kod ogula gi kuma dwechariyo nikech ne gitemo penjo kaka omenda osebiro godo e od bura achiel kod kaunti ma Migori riembo lebli nok timo makosa mora ne en nikech mar ng'eyo ni document mane makwayo COB manyiso kaka gikwalo na jopiny ma civilian executive no giwuoye kaka business diere mbali speak ikuwa ni MCS nyalo bedo kod kata kamano ne wach bura ne oluore full day I was in assembly and all the put they rest them there we are seeing them but according to their senior everything according to the standing order. Bono wino likoa ramne mi pati ma ko brani gini ba ye yu ye si bia me no tie
nitie ka ging'e kuma mibadhi. MCS is formulated from a unique blend of natural and is scientifically proven to strengthen teeth, gums healthy. Try Colgate for strong teeth and healthy gums. Waidong'eyo tonggi. Pani akia gik mitimoga. Yud mor e ngimani kokalo e gik ma Udogo shwaga wene musa. ne ngima kod osiepene kaachiel kod joodgi. Mbishi. Sama gin pek mar ngima, jood kod osiepe inyal weyi ma ok inyal chia tich abich ka tich abich achiel gi dakika abich otieno mana e TV. Kene club mar Migori Youth FC National Super League yango Samio Kwa Manyien Tengo Lwet kocha machon Jaukidi Moko. Maendi biro e kinde ma club ma manyo tiko mar donjo e league maduong' mar FKF. Kano wuoye nyasi mar yango Samio Koth, patron mar Migori Youth Mark Nyamita, nolero ni giyudo kocha manigi lony mamalo mabiro konyo gi duoko makare tuki modong'. Okoth ibiro konyo Kevin kaka jalup mar Migori Youth nyaka sani thuolo mar chung' mar timbe gi points adek tuke 20. Peona vile timu iko